Jogo manie siasa mar mbaka twak madhi mbele kind Azimio gi Kenya Kwanza ni endi. Kowach wach mar chiwo lemo ne kuonde moko to gin gikawe kaka dwaro mar handshake kata nusu mkate moro ma be gisesiga giwacho pile pile ni nokugonwa kura. Maendi sirikand joma nigi shares ma giwacho ni joma ne ogo kura kanyo. Company. Chalo kaka kampuni moro ma ng'ato ka ng'ato nigi bathe moro momiye. Ere kaka udhi luoro wachni moko wuok oko machalo ka gima idwa nokaw sirikal mondo mi opogne joma ne ok dwar sirikandni? An gi kama betie gi pacha wuon and adwa thego mani mondo ong'ere ni ma pacha wuon en ni kama wantie kaka jopiny ok onego wachak chuogo apise moko ni mondo wachak keto apise moko mang'eny mondo obedie. Ing'e ni mano e kama hard start betie nikech ka wadhi e twak nonego waket o apis ni onego bed o onego wayar executive o onego watim ma jokocha nyaka chiji nikech jogi dwa yako bath mkate dhego to yore monego bed ni a twagni fuono mondo magi eki oyang go kendo oyudgi go maber en ni wan kod thuolo mag tije maromo nade. Tije kolandi e public service ipogogi kendo ikeyogi machalo nade. Joma fuono tijego gin obed osiep ker, en obed osiep jalup ker, obed osiep CS, obed osiep jokanyo mag jo PSC ema yudogi koso gin tije mwanyalo pogo mwake. You remember ni wawuok kuma bor mokalo ma kinde mokalo tije ne ni mana e kind kabila moro achiel kata kabila moro ariyo. Koro wawilo gi awila sani ni koro macha ne ng'eny, koro sani wadog e kabila ni ema mondo koro omed nya wayargi. Wan gi kabinde mohingo 40 e Kenjwa ka. Wamigi thuolo mondo gin bende ok chamo olemo kende, gin bende gibed gi thuolo mar tiyo ne jo Kenya kimiyogi thuolo mar